Katicha ngwen wa kelo ni sigana. Juma ka juma okel ni chendo mar gin kanye. Kawuono wamanyo ni Paul Onje mano MCA machon majunda e kar chung'od bura ma Nyali Mombasa. Onje bang' bedo MCA kendo tiyo gini abich sani oduogo tije machon mar randa kendo loso dhoudi kombe dirisni kin gik mamoko. Kata kamano gana mathoth pod dende ni mheshimiwa. Karodoko ni ni tiji lwedo gi sani. Walter Nyambaga nolime kendo loso nwa sigana machal kama. Paul Oswago Onje, achiel kuom MCA majunde kaunti ma Mombasa kar chung'od bura ma Nyali, jal mane omi luor kagolo twak e County Assembly ma Mombasa. Mondo weri chuny mbaka mare chendo mara gin kanye, walemo dhoyodho wadh nam chumbi, mondo wabiel kode wach, ni nonyuole kure, to osomo kure. Onje en jarongo kama gambo, Kambija sub location. Manorongo. Location tiluongo ni Kolwach. One josakwa waora 1983-84 kai. Emana chake class achiel kokuro primary. Kora doga join kendo school Nyaburu. Mano koro sikunda mane dala Nyaburu primary school. Katimo 91 nadhi maber mo luonga school Gilgil High. Okay. Koro Gilgil High ka atemo matek kaka nyadhi school ke jinaero school. Ko kadhi Nairobi takoni anko bunyalo cholo na pesa mo mondo adhi go school. To anko koni yes. Nyathina mered badhi school lakini oweso man go kunya yie na mondo sol ni pesa medhi kanye. Dhi school. Kinyalo yie rwaki tija mar bagu. Tibiro bedo somebody. Kinyalo yie. Tiji ni ber. Takoni kare anko une joma na geno gimingisa no emadhi timona. Okanya dhi kech ka weto ng'adhi ma kolweta o. Edonje tij ba rwaka tij ba. Paul wacho ni kalure kod chal mane nitiere, ne ongechore boma mondo chak menyo. Koro ka mano mia fundi moro ka puonja kaka isomo fut. Watiyo to na ng'ama nigi discipline. Koro ng'eni bwana chopuonja ang'e tich ka pole pole to ji okong'e na ng'e tich. Koro msungu mane tiyo ni seche moko nitie ka fundi tiyo oseloro tich otiyo kata chaka pondo bange akwalo tools gi adhi tiyo tich mano gi tiyo mano do ma tiek maler ko chiwo msungu moro msungu no kado oyudo ka tiyo ko kosedo ka tiyo maber to libe to dok kiyo mondo go kinyo bondo penjo funde to tijni ng'amo tiyo funde ka budhie no ni to tich ng'amo tiyo tijni en nga to tijni bondo rumo maber iwinja ko msungu no koni aya niluone Andrew Roberts. Okay. Ner gi ndege. Koro jating'wa gi ndege kowuok Nairobi to kelo nyaka Loragai lodge lewa down. Kama nogede na nogero hotel na msungu wargi mondo miye contract. Msungu no notimo na majabu. Na poko dhi Nairobi odhi okelo na full toolbox mag carpentry. Okelo na kaka sawadi. Oko ni wara hard working man. E kinda kod chunye ne omiyo yudo tiegruok mong'ith e tije mar bao. Gino mane oko yango ni biro bedo yuto mare e ngimane. So after nyiewo mashinde no tachaka tiyo akele adhi ayawo tich. Koro mishomoroni. Koro ayudo ka tij machine be nopuonja gi anko na cha. Okay. In fact management mar machine gi maintenance go tan matimo. Machine ko kethre an maloso. Okay. Gima oka nasomo moka losi en korka mota no mata lungu fundi mota. Okay. Lakini gikodongo tata timo. Correct. Maga timo kendo ka lungu fundi obed sharpening kila kitu. Paul noyudo tich kaka lasinga moro e boma maduong' ma Mombasa. Watieko koro waduogo wadok Nairobi. To kone indi moro nigi tich Mombasa ka jioni luona timi joinari. En mano wiko kabisa mafaniche Mombasa mangima en mano supply nyako tende. En kambi maduong' kabisa. Kwa dhi kanto ng'ano miye tich. Koro wane jo lwete matiyo ne to be wan fundi. Koro chulowa. Kalo kolengana kako bati? Koro kotieko ne ng'at mane lwete ber kabisa. Ong'ere kabisa ogolo ji mang'eny sakwa. In fact almost 80% jo sakwa matiyo tij bawu. En mogolo gi oko. Aduga tich moro gi msungu moro gine Nyali Mofat Court kai. Msungu ne gero apartment mo maduong' kabisa. Okay. Buto kiwuok ka jolweny kanyo. Tago lamire several times no konyal miya tich. Yes. No neno ni pod athin samoro ka ng'e tich. Koro kana aowe gi dire seche te. Chieng' moro to koro ni bana I'm very tired with you.
let me give you job, I want to see your work. Omiya tich. Kaka na miya tich, omiya tich sample mano miya no. Kinyo kona ni bwana, ami kai loso te makari. Kari nge mana tich kama. Kalore kod tudruok mare kod ji, kokale tije, oganda nochako bedo kode kod chir, kendo chopo kuome kadwaro kony e kidienje mopogore opogore, ni mano nodhire siasa. An ga ng'at ji, kana tiyo to na socialize gi ji. Okay. Koro Misho Moroni. Misho Moroni en kamoro mane chon kani winjo historia mare, ne ji oluore, ne en ga gi guns gi thagis. To ne wan gi osiepna moro ne iluongo ni je Meya, wuod Kano. In fact, na ike last year notho. Koro Meya ni, ne wan go kode, no wadwa winjore kode. Koro kano mera wurongo. Jok machando ji gi jogi, no wanyalo tieko wach kech ka wan wadak to jogi chando ji. Do wanyalo loso group mo ma jogi wamende gi ng'eni wan wadak. Ata koni bwana mano gima ber kabisa. Koro waloso group. Koro no waigi jokuogi mano wa make sure ni watieko record gi ma koro gweng obedo maber ma koro ji daka na gudi chieng' ma gimoro onge. Koro ma ji ko ni kare ma ke joma timo maber kare ma ke joma jibeni telo nwa ka. Mane kaka na chako migrate from Bau dadi ang'owa kas na donje buche bende mang'eny koro buche mag welfare mag joluo koro adhi ang'era go osiep badhi amako gi koni bwana ni moromo en manyaka mi ang'owa koro an joluo mano ma ni bwana iminya telo no ndo kadhi kenda na nyiso gi ni bwana miya urombolo bedo jabau to kod chako siasa dwaro ga ni mondo ti kod omenda to ere kaka ne otayo kampen mage ta nyiso ni bwana an ing'eni kuyien udhi miya to udhi miya tadi timo gimodwa anu gi ng'abu miya pesa tadi timo kaka udwaro nyaka dakika mogik une madich kono udhugo no mboto pesa ta onge go ne gisolo na pesa kadongo kachacha ko ne gi volunteer ne gi gona campaign kech kane pesa mana nyagolo mara mawuo nago campaign to ne onge go mana malongo mana nyalo golo but moko matindo tim nyamurgo njugu ma ka hawa gi to nan godo nikech tich ne chula by then ne chula maber udonji od bura kaka MCA inyi jabao experience mari od bura ne chalo nade in fact experience mare od bau nyocha ne ber saidi molo kara jok moko jo bau go makata kedi assembly kacha gibro ng'isi ni wan e tamwa manwa tieno poge neno leaders machal kodwa mane nitie kanyo kaka wuono ningeche wan kana wan kacha ne watimo gimoriere ma chike dwaro kaluwore gi committees mane wantie nikech an committee mara mano miya mana telo ne en county delegated on legislation atelo ne nyaka wuok assembly ochamo nyadhi moko kuom dongruok mane okelo e kindene first of all junda nengo gimiluongo ni street light no tho mang'eny na twe over tieni malara 1,000 ningeche nadhi inspectorate awuoyo kodgi kase wuok jotelo timiya tabiro gi joka to gitwe na teini pige na kunyo negi mag boholgi mago be na kunyo negi mana keto negi kanyo aya saruji mana oma magi pesa na tadino godo yore maricho richo nyaka daraja moko mane chendo makadire makotho chuo mukore mago na bon leon tie aloso gi pesa na mago be na keto negi girube bende na keta solo negi to chako biashara jo dala wanu biro ira ne jatelo ka ber go ala to kumonya chieme onge to jamsungo ni opidho maua kar ka ere kenya konyo maka koro kana temo manye msungu ni mondo wuo godo tayudo ka o resist tadhi ang'iyo ni kenjie chik wan kacha watiyo gi chik tadhi ayudo ni gine ne road reserves belong to county government to nitie pesa manyaka ichul ma kipidho mauani no to nitie pesa manyaka ichul fee michulo yearly machalo kaka license mamiyo ng'ato ok nyal donjo girino mamul koro nadhi ayudo ni ng'ato kar ok chul fee en opidho maua to ling koro na mondo gi pick up gi joga mapudho mawate ma koni chakuru tich kaka jatelo makanyo ma ji uso kanyo nyaka sani mago gik mane timo mana konyo godo ji kanyo okoni tuok wuok kamano fuok to pod neno e kit telo to kod dongruok fuok pod ng'eny kabisa telo especially kidhi e ground gik midwa no tim ng'eny to ok timre wakati mana tiyono nyithindo moko nonyumore modonje bugo motho inja because iyudo ka sagedo kigedo bugo to gikaw mukoko to giriwo to mukoko cha with time kosetogo to pek mar concrete hinge koro ka ji odhi ochung' e wiye kadiere especially no makoth chwe ni tipo mano kosienye to nyumore gi ji to bugni mo mbaka kene kunyo ga very deep ng'eny gi dhi up to above the sea level ibedo mheshimiwa manyoro ne seche moko kore riembo to donje od bura assembly okinyi bede committee koro sani committee ni entiere idwo ikelo committee ni wakso ere kaka irwako gini endi okay wanyisi gima dhi mbele ani ng'e ni tiji ba uneno kaka hobby mara by the time mane asefwenyo ni ok na yudo second term mara kane Joseph odonjo
to natieko gimoro mana dweche 2 e oda tadonje workshop achako go randa achako dhiro bao. In fact ji nobiro mochok ni dhune mweche miwa osetieko pesa te osedok e workshop ochako tich. Inja ne gibiro magi chokore dhano moingo dhano 30 ni ai Onje osetieko pesa onge pesa makoro gimodo odhi uso mana gari ochogo randa kacha giwuoyo koda kata koni bana ung'eni ukia gimotimo mai gima nokela timo Mombasa be mono miyo na ng'ado ticket na biro tiyo tij ba Mombasa mano miya cha was just a privilege man Nyasaye manoketo nutima nade umiya koro kano serumo dok kuma nonjo nodoke maisa nyaka dhi mbele an maisa na ema dhi yeto mai gima nasomo to kenda ere nikeche pesa moketo fuko na make serious. Kata kamano okoni tije mar loso dhoudi dirisi kod gik mamoko miyo omenda mojuol kendo choro yuto mar ngimane. Koro tija ni okonya maber kendo kanit kech gi jogena. In fact ka wuok e assembly an gi nyithindo madhi school an nyithindo madhi college. I thank God ni ogodi chieng' achiel ma nyathino oseriemb kata achiel ni school fee otamore kata nyathina monindo kech nikech pesa wuok e iye ka. Koro gima miya chiemo amako gi lweta digo. To gimoro luore mana ni ng'ato ikawri ni in kono isedhi e class mamalo. An gima nasome life mano puonja gi joma riek ni life en gi categories moko adek. Nitie piny gi kati gi malo. Koro nyaka irwak mobiro ni seche ma gibiro no to ok gin permanent. Paulo chuto warieko mag ber mar siasa to kod rach. Siasa kopo ni ok ijipanga maber to siasa nigi lal mang'eny. Siasa nigi lal mang'eny. Keje siasa seche mogoni ombulu kidonjo ti wuoro ni isetimo nade ni iseyudo karin moyudi. By the time mano gono ombulu kadhi assembly na ng'ena donjo man koro adhi madhito kota ndani ya mafuta mar pesa. Lakini kana donjo kucha ido ka kendo nitie chude moko ma kendo ni kuchocho magine manyake lami gi kendo e ka dipoke nya ido gimoro to gin bende ogidwa ni yudi. Okoni bedo mariek kathuol kendo orwo kaluru manie sigol manerese etie kinoganda ma ok oganda mag luo. Jopiny nokawo maber kech ing'eni gima nomedo konya momiyo jopiny be norwaka mano miya bedo gi tich ayot. Tiya ni nokonya lot. By the time mana kawo telo jopiny mane ni workshop mana puonjo tich na gi jogi riembe dhana 10 mana puonjo tich masani gin funde gi chiemo gi nyinga. Koro ka gibiro ka to gimbe gidok miechgi to gigona campaign gi dhogi. Kech gitiyo ka gitieko tich asepuonje tich to menda miye tich kuma odhi tiye. Kech ero kan gi sites tije ni workshop ka giloso dhoudi to gidhi gitweyo giloso kabede watimo tich mora mar fitting mar ot kata bed ot aina mane kech alonya ke go quotation. To bende jopiny pod yuko jamna kuome koso noduono morumo chuth. Jopiny to pod luonga ni mheshimiwa nyaka kawuono kendo that respect gimiya. En mani koro jomoko nigi wich kod king'eni koro kiti koro kiyot mondo mi gichomi ahinya to moko to biro koro gima time ni inyalo akonyogi gima tin mayudo. Koro piem ogi nya keto piem nikech kuma oketi tiyo onge ng'eni mane golo mari marufuko. Bang' baka MCA mane piny oluoro chako mulo bepene to kod masinde mage mag tich. Okoni opuonjo rowere buora mathoth e kaka nyalo yuto kokale tijni. Nyako Ramogi erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni in bende puonjori kidienje mag ngima adek mochuno. Jata chenro mari kuthuli duto ne en Walter Nyambaga wuod Koweru thon kajidhi kendo kajiduogo oriti masani. Mano ko ibudo